2016. Nje giywak e ndara kanyo ni be pok ong'igi kata pok ondikgi ayanga kendo koro pesa ero ma gijaomo tin mokalo. Ka wang'iyo to giwacho kanyo ni nitiere jogo eko bende notieko skul higano ero mar 2020, 2021 ma bende osendiki. Penjo maduong' manapenjora en ni jogi eki biro ng'e ni seche ma gidhi e ndara kacha gin agina jogo eko matin. To nitiere jogo eko ma bende dong' e skul kacha ma bende koro pod puonjo nyithindo. Be gin gi luoro moro ni inyalo riembgi e tich nikech gin interns? Ok, kawuoyo wachno matin en ni sama idwa timo gimoro, sani wayudo ka jopuonje mag junior secondary sani gin e ng'anyo, gin e ndara kendo gi demonstrate ka giwacho ni gidwa ni mondo winj dwachgi e yono endo makare kod duolno endo mandiko jopuonje tich mano TSC. An aneno ni dhi e ndara kacha chande ok en gima rach, kendo ing'e ni sama gitimo ma to nitiere jopuonje moko ma wayudo ni nitiere skunde kendo dhi nyime gi puonjo mekgi tijegi ma pile ka pile. Koro korki an taneno ni ok en gima rach. Akia ni Evans no nyalo wacho ang'o e wachno. Ng'eni awinjo ka Gerald wacho ni nitiere jo 2015 ma pok ondike tich to nitiere jo 2022 ma pok mosendike tich. Koro ing'eni duto te wang'e kaka piny Kenya ringo kata kaka weche mag manyo tich e pacho kae Kenya ringo. Koro en mana weche mibadhi mokwako kamoro amora, sekta moro amora e Kenya ka, nikech ok inyal nyisa ni jagono mane tieko skul 2015 kata noa e mbalariany 2015 nyaka gi jagono moa e mbalariany 2022. Koro ja 2022 osendiki to ja 2015 pok ondiki. Koro en mana ni Kenya ka en mana ni system wa kaka ringo kendo kaka ringo gisani en mana ni ing'e ng'a kendo ng'a mong'eyi. Koro ng'eruok gi gini nikech awach ni Shila koyudo to dhi luongo ni connection to an adhi wacho ni corruption, to ambe kayudo to adhi wacho ni an gi connection to Shila dhi wacho ni en corruption. Koro mano kamano kaka system ma Kenya ringo nikech koro en gima mako dhok nikech kiyudo kacha cha TSC to giwacho ni nitiere criteria miluwo. Ang'e ni nitiere job groups kacha cha nitiere job group H kamano idhi mos to koro en gima mako dhog ni koro sani gi employ mana ji obela yani onge recruitment method ma gitiyo. Koro akia ni Kenya waonge chik, lakini Kenya en a democratic country kendo nwaroko katiba manyien 2010 kanyo. Koro gi kaka weche seche moko ringe thur ka to en gima mako ga dhok ahinya kanyo endo. Ng'eni piny kae be ka wang'iyo to wayudo kanyo ni Kenya ka mondo mi yud gimoro, gino ero ma bende dwaro nyaka koro ji dhi mana e ndara. Nje waneno kanyo ka jopuonje go eko mag nitiere jopuonje mag secondary schools manodhi e ng'anyo, dakteche mag interns bende nodhi e ng'anyo. Sani be koro jopuonje go eko mag junior secondary schools bende koro nie ng'anyo. Koro akia ni Kenya kae kata in kaka jafwamb Evans kata Shila, kidwa gimoro kuom sirikal to nyaka idhi mana e ndara ma ging'e ni dich gi gino adier. Nikech waneno kata ka jopuonje mag mbalariany endo mar JKUAT odiochieng' manyoro ane giwacho ni gidhi e ng'anyo nikech ok osebed kimiyogi omenda mag-gi e yono endo makare kendo pesa mekgi ok chop negi e yono endo kata e sechego eko ma owinjore. Koro jok madhi e ng'anyo ng'eny e piny Kenya ka endi. Koro koriwore gi jopuonje mag junior secondary to wachak wayud jopuonje go eko mag mbalariany mar JKUAT ma be gin e ndara kendo gibago ng'anyo margi ka giwacho ni ok osebed kimiyogi pesa gi e sechego eko ma owinjore. Akia ni piny Kenya ochomo kure nikech waneno ka ji te koro dhi mana e ng'anyo. Kata wambe wachiegni dhi e ng'anyo. To ker oling' aling'a. Ker oling' kendo sani en e pinyno endo mar Amerka. But ang'e ni gik moko te matimore pacho ka endi to ng'eyo nikech nyaka ng'ise gimoro amora matimore. Shila ka wang'iyo iteno ero mar adek mar gazet no ero mar The Daily Nation, aneno kanyo kiwacho ni Gachagua allied planned to cut DP down to size in Kenya Kwanza, ni jogo eko bende koro wuok e masawa no ero mar piny Kenya. Ochiwo siem mager ne ker no ero William Ruto kuom temo keto
Gachagua iwacho ni kando. Nikech sani king'iyo gigo eko mathoth ok tim gi Gachagua. Wacho kanyo ni Mount Kenya legislators say they won't allow Gachagua to be undermined as Ruto was when he was the deputy president. Wacho kanyo no gibiyie ne Ker William Ruto mondo mi oket Gachagua mabor kata owe tiyo gi Gachagua kaka ne Ker William Ruto ndalo mane gin gi mane en jalup ker kane Uhuru Kenyatta ne en ker, ne okete kando. Ka koro ne giwacho kanyo ni you all know wacho kanyo ni Nyeri gavana mano Mutahi Kahiga nowacho kanyo ni ging'eyo ni nitiere jogo eko mabende nodonjo e sirikal ndalo go eko mag Uhuru kendo notimo ne Ruto kendo noketo Ruto kando. Ka koro gibe ok gibiyie ni jogo eko chako donjo e sirikal sani mondo oket mano jalup ker Gachagua kando. Akia ni wach ni nigi paro mane okete kando koso jogi eki koro wuoyo awuoya. An kian keto ok onego bed ni treat ng'ato koka imbe ni bedo treated. Ok en gima ber kata matin. Lakini Evans inyawacho ang'o e wachno endo kapok awuoyo matut e wi. Ng'eni siasa nigi weche mang'eny kata siasa matur kaka ringo nigi weche mang'eny kendo yudo ni iwacho ni politics is about interest. Koro ok inyal wacho ni Gachagua migosi Gachagua bedo undermined kanyo sirikal Ruto. Koro ing'eni siasa to lokore, tanga lokore sa asaya. Koro ka nitiere kwan maker matur ka osego moseneno ni samoro gisani to kadwar migosi Gachagua kata ok adich kode ahinya. To biro kete mana tenge nikech kwa ng'iyo historia mar Rigathi Gachagua kod ker kanyo endo tiyudo kata ni ka yiero ma 2022 nochopo kanyo to iwacho ni ker ne dwa ni migosi Kithure Kindiki mano bed jalup mare. To kata kamano kaluwore ni siasa ma Kenya ing'eni go ni ng'ato nitiere kanye kore konyalo miyo ombulu. Koro nochuna ni mondo mikero tikod Rigathi Gachagua kanyo endo mondo yud ombulu go eko ma Central Kenya kata Mount Kenya region. Koro king'iyo relationship gi ok osebedo maber ahinya kata kamano to winjo ka Rigathi Gachagua to pok wuok oko moyango ayanga ni nitiere pogruok moro monene kinde kod ker kendo no pod wacho ni en pod otie e bwo ker ma pacho kae. Koro magi weche monena nena kendo noneno ka nitiere allies mag Rigathi Gachagua kwacho ni gin gibiro tho gi Rigathi kanyo kata weche tek mana to gibiro tho gi Rigathi. Koro ing'eni seche moko be weche ok nyal wuok ka onge gimoro matimore. Samoro nitiere gimoro matimore gi emwakia lakini dong giko to biro muoch kendo biro ng'e gima timore. Koro gisani tanyalo wacho ni kiwacho ni ker undermine Rigathi nitiere gimomiyo nitiere nikech siasa kaka sawacho kanyo ni en interest ang'o minyalo miya gisani. Koro samoro ker oneno ni by now I don't need Rigathi Gachagua nikech iwacho kacha ni nitiere be jotend jo Kenya Kwanza kata jotend go ma Central Kenya madwa ni jaod bura ne Roma Kiaru mideno ni Ndindi Nyoro ema ber kakao koro biro bedo jalup ker 2027. Koro magi mana weche mawachore awacha lakini duto te 2027 biro chopo biro neno kaka alignment bedo ndalo nikech ng'eni ka yiero chiegni chopo pacho ka to waneno ga kiloso ga coalition mopogore. Koro wabiro neno kaka weche bet ka ndalo go chopo lakini gisani to we warit mondo wane kata ka nitiere pogruok moro ka nitiere to ang'eni biro nena. Shila kiani in gi paro mane wi wachno kapok wadhi e yueyo machuok? Gima nyalo wacho en ni mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua pok owuok oko amochung' mowacho ni nitiere koka gin gi issue gi jatend piny Kenya. Koro an gima nyalo wacho en ni oganda jo Kenya onego bed ni oritane mondo wawinjane gima dhi wuok e dhog Gachagua. Bang' mano to at least wanya wuoyo wachno endo nikech kapok owuoyo en owuon which means ni en comfortable. Jogi osechako mana winjo lit moro gichako neno ka nikech nche waneno ka Raila Amolo Odinga mabende sani wacho ni en candidate noero mar AUC nche ko ker noero mano Museveni
mabende tijno en tij Rigathi Gachagua ka ker onge tene monego bed ni otimo. Ji waneno ka Raila Mancho kowe. Koro mago kuonde moko mabende jotelo mawuok e masawa mar piny Kenya nochako chich. Koro wadwa dhi yweyo machuok ka waduogo to wang'e ane wechego eko mag UDA, yiero go eko mag UDA mabende osebedo ka dhi mbele piny Kenya. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani erai any chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Gadira love yero kende, o yero toto jaber. Hai kwara mogi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako Joka Nyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an president mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda Joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie.
biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Ma en chuny dholuo kendo en chuny onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwako uduto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwe ujo kanyana monde ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jo kanyanam Maijien Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Ovela. So Novela Ndalo mane I invite into the states in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV egiwa masani mwadwa promote ko jo tulwa te Donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. UDA. Ka waneno ka yiero dhi mbele kendo waneno ka jogo eko mag UDA seche ma gidhi e yiero to girwako lewni go eko mag UDA. Ne waneno ga chon ndalo go eko mane timo yiero go ero maduong'. Inyisowa ni kacho kone gidhie kata gogudu no ero mar party moro amora. Kia ni Shila wachni be en gino ero makare. En gima kare nikech mano i present party mari. Nikech ndalo yiero ne en blue. An kine dong'ino ka rwako blue. Mane mar 2022. Mano yiero ga Azimio. Ndalo mane iyiero mane itimo yiero. Ani waneno ka ji notuang'o nyaka suit ma blue. Jo UDA ne en yellow. Koro waneno ka ji norwako yellow. In fact ndara ne en yellow gi blue. Yellow blue. Mondo kineno ja yellow ti wacho ni macha UDA. Blue ne en Azimio la Umoja. To mare Vance ni en mar Rosemary returning officers. Me, I stand for peace. Eno stand for peace, which means ni en mano ma uniform ma korka kore. But aneno ka en gima ber ka yiero go eko mag UDA dhi mbele kendo county no endo ma Homa Bay waneno ni mano week mokalo nosetim yiero kachichande kendo wayudo ka awards 40 notime yiero kendo ne waneno ka yiero no notime yono endo mar kwe kendo ne onge gwandruok moro amora kata amen manowuok kachichande kendo waneno ka jotelo go eko kata josiasa
mag UDA ne opoyo mokalo oganda mane wuok e kaunti no endo ma Homa Bay kane giwacho ni yiero no endo ne otima e yono endo mowinjore kendo yono endo mar kwe. Aneno kanyo ka gazette no endo mar Daily Nation owacho kanyo ni big names gun for key seats in UDA polls. Owacho kanyo ni over 24,000 over 24,000 candidates took part in Nairobi, Narok, Homa Bay, Busia and West Pokot counties. Owacho kanyo ni jogo eko mabende olap dhog koro ne ndong' ne kombe eko mag UDA mabende dirom 24,000. Koro ne ochung' e gwenge eko mag Nairobi, Narok, Homa Bay, Busia gi West Pokot. Kawacho ni achiel kuom jogi eki mabende nying-gi donge wacho kanyo ni ex-governors mano Kidero. Gavana no ero machon ma Nairobi mano Daktari Evans Kidero. To gi gavana no ero machon mar West Pokot mano Lonyanga Puo. Gin achiel kuom jogo eko bende koro lap dhog gi ndong' ne kombe eko madongo dongo. E yiero ni eri mar UDA akia ni pachi en ang'o iwacho ni onego bed ni jogi kaka Kidero gi Lonyanga Puo onego bed ni koro lap dhogi be koro ndong' ne gigi koso gin ema onego bed ni koro ginyiso ji yo kata gi direct ji ni ng'ane oromo telo. Nikech magi endi gin jogo eko mamedo osebedo e telo, waseneno ka gisetiyo kendo gitieko tijgi e yo makare. To pod waneno mana ka gidok e duond burano ero mar UDA kendo pod gidwaro mana telo moko. Gima nyalo wacho kotenore kod wach mipenjo kata penjo mipenjo Gerald en ni ng'ato ka ng'ato ong'e jatelo modwaro kendo jatelo modwa ni mondo oyier mondo obed jatende. Koro ok en gima ber ka mano ne en gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, ok onego bed ni ging'iso ng'ato ni okay, onego bed ni yiero ng'ane en moromo telo. Onego bed ni in kaka japiny, in kaka jalno endo mantiere riwruogno endo mar UDA onego bed ni iwacho ni okay, an ng'ane taneno ka kobede apisi kata ka miyo mbucha to dhi tiyo tijno endo makare. Ng'iso ng'ato ni yier ng'ama kamae obiro tiyo ni maber ok en gima ber kata matin. Akani jafwambo Evans ni wach mane ewi wach ni eri mar yiero no ero mar UDA mabende koro waneno ka gavana sema koro dhi ne kombe. Yiero nyaka bede party. Nikech ing'eni lokruok nyaka bed kamoro. E gimomiyo kata jo Kenya bo dhiga yiero tok 5 years. Koro ing'eni yiero election ma 2022 nosekadho koro nyaka lok jotelo. Nitiere samoro jotelo manineno ni noko deliver kata nok gichiwo siri makare nikech ing'eni party nyaka culture ni mondo mi party oyud ombulu nyaka bed gi strong mobilization kanyo endo. Koro en mana loko jotelo mantiere kanyo. Naneno ka tok ombulu ma 2022 to party nero mar UDA noyiero mano ero senator machon ma Kakamega mano Cleophas Malala mondo bed jagoro nero maduong' mar party no. Kendo waneno kosebedo kotiyo matek ahinya, neno ni UDA okwako gwenge ma Nyanza, nowacho ni we will paint Nyanza yellow. To kendo aneno ka gitimo gima kata ODM ok nyal timo nikech an pok aneno ni ODM odhi timo nomination e gwengego eko mag Rift Valley. Maybe Rift Valley, ka en Rift Valley to wach ni e bombe kaka Nakuru, Eldoret. But koro example ni pok aneno ka duond burano ero mar ODM odhi otimo kata nomination ge gwengego eko mag Central Kenya. Kendo answer ni kata kidhi Central Kenya kata penjo ni ero office mar ODM kata adwaro office ODM Murang'a kae. An gi 90% ni ibiro nyisi ni onge office mar ODM Murang'a. Koro in lokruok mane UDA okele party kendo kaka ne Cleophas Malala wacho ni gibiro paint Nyanza yellow. Neno ka otiyo matek ahinya kendo gin daring gitimo gik mane ok par ni ginyalo timo Nyanza ka nikech Nyanza iwacho ni en bedrock no kata en bedroom Raila Amolo Odinga, lakini aneno ka nitiere kata nitiere jok mane wuok oko mang'eny mano dhi nomination. Koro dhi yiero makamagi en gima miyo chama teko kendo medo chama nguvu kendo medo popularity mar chama. Koro en gima ber ma jo UDA timo kanyo eno. En kino ero ma ber to ber, lakini ka wang'iyo to gi pacha paro ni jotelo go eko madongo kaka Evans Kidero giri
Ang'e ni kombe go eko mabende ne gidhigo en jo kombe go eko mag kaunti. Kwani koro kama koro gisechope no onego bed ni giwene jomoko. Bende koro kawe kombe go eko mag kaunti ok ni gin ema koro gichung' e kombe go eko kendo to gin jogo eko mabende osebedo nyaka gavana. So onego bed ni gitiego jomoko mondo mi obed ane jogo eko mabende nyalo telo. Ka wang'iyo kenyo gazet no ero mar The Daily Nation itero ero machielo wacho kanyo ni State unveils project to put up 3,000 houses for KDF soldiers. Wacho ni project no ero mabende koro sirikal chako mar gero ute go eko mabende dirom 3,000 ne jolweny go eko mag KDF. Koro dhi kawo bilion 4 gero udi ne jolweny 3,000 kawo bilion 4. Keni gin udi machalo nade Shil? Ing'e ni kigero ot to nyaka gera ot no endo maber. Kosi neno nade Evans? Dong nyaka gera ot Gero ne no. KDF retirement homes kosi kuma gidake ka gintiere tich kacha. Kuma gidake ka koro gintiere tich. Seche ma gin e tich. Lakini ing'e ni jalweny ne rit kende gero ne ot tiwacho ga ni ishi kijeshi kanyo endo nikech joka kama kaka jok mang'eny dak e tent. Ok inya dak ishiki. Ok iwacho ni ishi kijeshi. Ok inya daka ngimani te ni dak kijeshi. To some point onego bed ni in be kata ka in jajeshi no to bede gi ot moro maber ma kata kidhi e iye to iwinjo ka in comfortable kiwe lwase ma oko mar ishi kijeshi nikech ishi kijeshi en ng'atno endo manyalo en onya dak ate tent kachichande oyudo nyatende moro matin osenyumore iye kachichande ting'eni kacha koyo koka sani koth ne chwe pacho ka endi be pod ochwe wayudo ka piny ng'ich kata iketo tent ni moro kamoro but you don't feel that comfortable nikech ng'ich maya piny kachichande kasto ntiere be yani okin mana sawa koro an kigero negi utego mabecho in fact onego gernegi ute ma comfortable. Koro jajeshi ko gerne ot ma comfortable tikiwe kata chago kinyi ni lwenyo omuoch wang' ni chungi tininde kitanda mayom Tichent ing'eni kata in sani iwuok e odi gokinyi kimondo ibi kaendi ing'eni ya kochopo gokinyi saa 11 asechiew donge aikora adhi e tich kata ibed gi kitanda mar 6x6 ma mattress yani ininde mattress mayom ma comfortable cha to dhi chuni ni kochopo saa 11 ting'eni sechiew kendi ikori dhi e tich the same way ma kata jajeshi no be ong'eni kochopo sama kama kata kogona simu sama kama tasechiew adhi timo duty mara. Shila ing'eni polisi opogore gi jogo eko mabende tiyo kuonde mamoko nikech magi jogo eki mabende igolo kaka koro iwinjo ni dwa teri e pinye mar Haiti. Koro idhi weyo odi chakacha. Idhi adhiya nikech kata in inya yudo tich e piny no endo piny ma oko inya yudo tich inya luongi e tich piny ma oko dhi chuni ni we odicha to kiduogo tidhi duogo mane odicha still the same thing. Shilando paro makamana aneno ni mano ketho omenda nikech jajeshi nikech nini kwanza ka intiere camp to onge kata familia ni malimi kachacha koro eneni en kami in bora ni do kama nyalo ninde tinyal goli kata saa biro tieno bru ndire lwenyo owuoch kamoro kama wadhi koro ere tiende ketho omenda mang'eny nikito ni comfort ma boki bibede kata nikech jeshi kasto ibedo move samoro nyalo nyisi ni dhi camp makama but ntiere odiochieng' achiel ma kata in inyalo yudo miyueyo godo. An gi pacha neno ni mano ketho omenda no ing'eno omenda no kati wacho ni omenda no idhi kethi but an sure niya omenda cha koseket ni idhi gerne gi godo udi to kata ok oger godo ting'eni kuma pesa no biro lal kadhi wakia kati wach mana ni pesa cha ka ukete sekta mar somo kata sani ochul jopuonje go eko mag junior secondary ok dhi tim kamano nikech pesa cha oseket tenge ni dhi los negi godo udi to trust me you seche moko udi go be ok dhi losi to kuma pesa cha dhi dhiye ing'eni onge ng'ama dhi ng'eyo gik ma kamago waseneno katimore pacho ka ibiro wach ni bang' gero ude gi omenda maromo 4 billion tibiro winjo kowacho ni chak ntiere omenda mochako tende mar dhi timo renovation kaka waneno kiwacho ni sani kar jot no maker State House itimo ne renovation ma cost a total of 11 point something million kachacha
Migosi Rigathi Gachagua, official residence of deputy president, manoger gi a tune of benen 4 billion kanyo endo. Besani kori wacho ni datim ne renovation. Kori neno magi gik ma koger to pod biro chamo omenda mang'eny nikech koro an ka ng'iyo State House cha to renovation mane idwa tim ne State House kanyo endo. Kendo tini neno ka kata kar reception mar jawach ni joker ma ok obiro to ok en kama kawaida maneno ka Ker Uhuru Kenyatta tiyo godo cha. Migosi William Ruto tini tiyo gi setup mopogore kiwacho ni State House pod itimo renovation. Koro renovation mitimo gi gomenda madongo koro akia ni en renovation mane imuke gere manyien koso en renovation aina gani. Koro magi be gik mabiro chamo omenda mathur ka an koro aneno ni omenda no kata koro gichul go JSS omenda go gitene jogo economy koro olo da. Aneno kanyo ka gazet no mar Daily Nation kenyo ite ma achiel iwacho kanyo ni group praises Okurwa Aukot bid to stop police mission in Haiti. Mano ero bende jago nero mane obede ng'we laro kom nero mar ker mar piny nero mar Kenya iko nero mar 2022. Koro wacho ni otamre weche go eko mag tero obila e pinje go eko mag Haiti. Otamre kabisa. Anaso tukanyo ni onge tiende machacha ing'eni anto aneno kachal ka gima ka watero yowuoto ai lakto. Nikech ng'eni iwacho ga ni statistics don't lie. To kwa ng'iyo statistics kata kaka jo Kenya osebedo ka kedo gi tulo matimore pacho ka. Kaka nosewacho chien kachacha ni tieko bandits kata tieko kuodho ke gweng'go ma Baringo otamo apisas wa Kenya kata obila mathur kae. Kendo ineno ka higa mokadho ker nowacho ni jolweny okonyre go obila ma pacho kae mondo gine ni gitieko weche makama. To gisani pok waneno ka bandit orumo kanyo endo shil. Kwa dhi mbele kwa ng'iyo border ma Kenya gi Somalia kwe pok obet nikech Al-Shabaab tamwa maintain kachacha. Koro kwa biro to wabiro kata nyaka Kisumu County kae Sondu Kericho border kachacha nitie ndalo ma kitulo jamuoch kanyo endo kichake dhi gweng'go mag Transmara tulo jamuoch. Koro ka Shila odiok nyal tami gero to wacho ni idhi konyo ng'at machielo keto kwe ode. In ka kota mikete odi to ere kaka idhi wacho ni an adhi konyo jal machielo ni keto kwe ode. Ing'eni ok en gima winjore kanyo endo kwacho ni wadhi konyo Haiti. To kwa ng'iyo kata kaka situation ma Haiti chalo ok en dhaw moro mar tugo nikech ka Prime Minister mzima inyal tam ni ok donje piny kendo ok odonji mogwe tawo mo resign ka entiere oko. Iwacho ni gang leader no okawo airport gin ma control airport. Koro kata obila mo Kenya kita dhi donjo Haiti gi yo mane kanyo endo. An mako doga kendo aneno ni kik water yawuoto e lak tho. Obila apisas go med keto arita nikech kata Shila kata ang'eni kondele kuonde mwawuothe gi ntiere nok mar arita. Koro wamed keto arita kuonde wager recommend kore kwadho wager jomoko mane paro mane antiere go kendo apingo tero apisas ma Kenya gwengego eko mag Haiti. Evans ing'eni awinjo ka Evans wacho kacha ni onego bed ni waloso kwe e pacho ka endiko mondi. Mano kapok waloso kwe e pinjego eko ma oko kata e pinyno endo mar Haiti. Ing'eni mana kaka nawacho chien kocha en ni Evans ing'eni ntiere ndalo mabiro chopo kata sani an sure ni ntiere kony ma wadwaro kowuok e pinjego eko ma oko. To wan owuon koka piny Kenya onego bed ni wang'iso ranyisi marwa ni wan bende watemo mondo wakony jogo eko mawuok e pinjego eko ma oko mondo wan be ka chieng' moro lwenyo monjo wae pacho ka endi tibiro or apisas mawuok e pinje ma oko mondo okonywa. Koro ananeno ni onego watulia mondo or jowuotwa gi e pinyno endo mar Haiti. Wane ane ka be ka giriwore gi apisas mamoko ka kwe dhi bedo. Shila an pacha en ni wachno ero mar telo obila e pinyno ero mar Haiti. Gino ero ma bende onego non mokwongo kapok otero obila go eko nikech wayudo ni nitiere obila go eko mano dhi e piny mar Haiti. Ting'isowa ni weche ne liekore ni bende koro nitiere jomoko ma bende nowito ngimagi kuonde ma kamago.
Koro apani onego sirikal mar piny Kenya odembere mondo okuongo ong'iane ni kotergi kucho to ere kaka obila gi dibet kucho, nikech wayudo ni maka jogo eko bende nowacho nyaka nomiyo ker mare gi ogwe tao. Koro parane ni obila go eko mag piny Kenya ka koro to kodhi kucho en aena tho lile ma koro gidhi. Ka wang'iyo kanyo ito noero machielo aneno kanyo cartoon kanyo aneno kanyo iwacho ni law noero mar Jubilee aneno kanyo kotwe e yiende go eko, kendo ker William Ruto temo sore bwe kacha ka koro oseso tiende ka koro iwacho ni handshake 2018 bende koro en punda noero ma koro temo so wiye to duong'. Aneno kanyo nado ko report bende ni kacha ka wadhi nyime kanyo aneno to kanyo ni pach josomo gi jondiko bende koro nie gazet ma kawuono. Ka wang'iyo kanyo gazet no ero mar The Standard, wach no ero ma bende koro mi pek kanyo wacho ni as Ruto flies to meet Biden, Kenyans face gangs over it. Kanyo ni President William Samoei Ruto jetted out of the county yesterday and is expected to cut trade deals in the US and raise his profile, but in few days police officers will fly to Haiti to rein in lawlessness, a move opposed by many. Pod gimenyo mana wach no ero mar bila dhi e pinyno ero mar Haiti ka koro giwacho ni ker William Ruto seche ma koro ker William Ruto bende koro dhi kacha loso weche go eko mag ohala gi ker no ero mar piny Amerika mano Joe Biden. Koro bila go eko mag piny Kenya bende koro dhi e pinyno ero mar Haiti, gino ero ma bende jo Kenya mathoth ok osiro. Ka wadhi nyime ka e gazet no ero mar The Standard aneno kanyo kiwacho ni aneno kanyo ito no ero mar ariyo kanyo ondik ni omenyo wach no ero mar ker William Ruto dhi e pinje go eko ma oko. Pani mano e gazet mane wan godo odiochieng' ma kawuono, kendo gin mana weche go eko wabende ne wang'iyo gazet no ero mar The Daily Nation ema koro ng'eny gi onuoye gazet no ero mar The Standard. Jafwambo Evans kiani king'iyo chal mar piny Kenya sani wach mane ma bende diwachi, nikech waneno ka weche go eko mag ushuru be koro medi sani Kenya gik mang'eny omedi. Kiani diwacha go ni sani nyaka gari an Kenya koro kamochimo ni emana ni wan koro nyaka you prepare for the worst. Kenya koro ing'eni ka intiere Kenya kat koro anyisi ni prepare for the worst, yani rita gima rach, nikech ok wanyal nyisi ni koro ni wayiero ker manyien ni gik moko biro lokore, nikech ing'eni pile kaka wang'iyo ga kata kaka wasebedo kwa dongo to king'iyo gik moko kosedhi malo to once ni mondo mi oduog piny kuma ne nitiere cha bedo matek ahinya kanyo endo. Koro sani en mana ni ja Kenya prepare for the worst, weche ok bi bedo mabeyo kata nyisowa ni weche biro bedo mabeyo to kane to kata ok en gima ok kata gi sani emana ni koro serikal to nyaka wayiera kendo mano ing'eni our democratic right, lakini mondo mi serikal konyi kata mondo mi jasiasa konyi, mano manyiso ni imbe ikadhe thagruok matek ahinya, nikech magi gik maneno mana ka josiasa mondo mi okonyi kacha cha mana ndalo ma intiere wachni kaka sani weche oula gi inyalo neno ka gibiro ka gikelo relief food. Koro ing'eni mano bok gikonyi nikech gimiya chiemo mar for that few days, badalo konyi mondo neni kaka River Nyando osewer ni River Nyando muomo ndalo ka ndalo ka koth nitie. Ma koro ing'eni mondo mi kata serikal kata gi josiasa jogo moyiero, nikech sani be king'iyo representation to nitie malo, wantiere gi governor, wantiere gi women rep, wantiere kod senator be matimo oversight, wantiere gi MC, wantiere gi MP. Tiyudo ni jogi te ok nyal biro kanyakla mondo ne kata ni ka River Nyando ni muomo, ang'o manyalo timo mondo kik omuom, nikech kacha chaka gibiro ka gimi chiemo to ka next season mar koth obiro to pod ibiro yudo mana ni chandruok cha pod biro duogo. Koro badala gi ne kata ni gi construct dikes moko, gigero dam ma
ndalo moula nitiere to pigni bedo channel e dam nikech Kenya ka be mako dhoga ka koth nitiere to pi ng'eny pi ketho gik moko ka gini iluongo na kiangazi obiro be koro pi onge koro ishanga ni kare operate nang'o nikech king'iyo kata piny Egypt mane en desert to sani ogolo pi Lake Victoria ka River Nile mawuok Lake Victoria ka sani wacho ni Egypt is an agricultural county to machacha ne desert mane piny motuo manotimatima wuoyo lilo koro an wacho ni gi kaka jo Kenya kama osenyuolwa mae pinywa lakini wadak ni you prepare for the worst don't prepare for the best. Shila keni ni paro mane uyo suru aneno ka sani dhano chamo rabuor. An gima nyalo wacho en ni dhi chuno oganda jo Kenya mondo osol lwetgi matut e ofuko mekgi kendo dhi chuno mondo gi persevere with the situation mantiere piny Kenya kaendi sani nikech waneno ka bech gik moko ni malo kendo usuru bende ni malo. Sani ng'eni nengo mar wuoth be waneno ka jowuoth mopogore opogore pok oduoko nengo mag wuoth piny kendo sani waneno ka koro tek dhi chuno jo Kenya mondo orid okanda mekgi e weche go eko mag chiemo, weche mag wuoth gimoro amora nikech waneno ka midhiero sano okwako piny Kenya kaendi mang'eny. Jopuonje mag junior secondary dhi e ng'anyo, bad migepe mopogore opogore bende sani dhi e ng'anyo. Kwanza jotije go eko mathoth dhi e ng'anyo mano ka giwacho ni osara michulogi be ok nitiere e yono endo ma ongirore. Koro gima nyalo ng'iso oganda jo Kenya en ni dhi chuno mondo wang'ang'ana wan koka jo Kenya mondo wang'i koka wanyalo survive e pacho kaendi. Ero kamano ahinya Shila, apani sani kuma koro piny Kenya chomoni iwacho ga ni tho gi kuo. Kata muma nitiere jok manotho to nitiere jok manokuo. Koro ken gino ero mabende sani ng'eni piny Kenya ok yot ahinya nikech jotelo go eko mabende koro nie kombe go eko mamalo koro sani to kuom adier giwinjo maber. To jo Kenya to hinyre ka sani wacho ni gari kinyiewo gari to nitiere ushuru moro mabende chulo. Idwa chulo ushuru, polis be idwa miyo siling' 100. Ing'eno ken gino ero mabende koro yot. Kiwacho kanyo ni pesa be sani kioro siling' 100 ting'adi siling' 20. Matiende ni kioro 100 to 80 bob kende madhi. Siling' 20 dong ne jo Safaricom. Koro ing'eno ken gino ero mayot. Kendo en gino ero mabende hinyo jo Kenya ahinya. Apani sirikal onego bed ni koro ging'iyana ni gigi eki ma gitimo bende konyo jomoko koso medo mana hinyo ji. Apani mane wach mantie ka wang'iyo kanyo weche eko mag siasa mabende piny Kenya. Waneno kanyo ka siasa jo siasa chako go siasa chon. Kendo gino ero miluongo ni jamna kendo chak pok chon. Ken en gino ero makare ka jo siasa timo kama koso wach ni endi ok isiro. Weche mag siasa sani waneno ka e kor gwenge mopogore opogore osechakore kendo weche mag siasa otedore ahinya e weche kata e kor gwenge mopogore opogore. Timo siasa kata campaign magichako chon ni ok en gino marach but onego bed ni gitime yorno endo mar kwe. Kik bed ni itime to kelo tulo kata okelo hinyruok mag oganda. Ka wang'iyo kaunti ma Migori nitie ndalo manitimo nitiere nyasi mar ik manitime kor gwenge makono kendo waneno ni tulo nomuoch ka gavana makuno manochilo Ayako kod nitiere jasiasa mane giromo godo kacha kendo nokelo tulo mang'eny kendo wayudo ni ng'eny oganda noyudo hinyruok mopogore opogore. To ne ok en ranyisi makare, ne ok en ranyisi no endo maber kata matin. Koro kata jo siasa sani osechako timo siasa mekgi e counties mopogore opogore, time ok rach but onego bed ni time yorno endo mar kwe, kik obed mano endo mar tulo. Tiani jofwamb Evans in gi wach ma Siasa to nyaka beda piny Kenya ka kata siasa nyaka bedi. Kendo ing'eni serikali iloso gi siasa to siasa be iwacho ni chak chon kata endi nikech sani koro iwacho ni losi ma siasa malokore ka ma Kenya lokore. Waneno kata chak iwacho ni nitiere kaka ker ma pacho kae o undermine Rigathi. Wacho ni nitiere riwruok moro mar kisirisiri kind ker gi migosi Raila Amolo Odinga.
chak wachore kacha ni nitiere kaka ker manyo Uhuru Kenyatta kacha bang' kane romo no ero mar Rimulu 3 notimore mano chieng' tich abich kanyo endo. Waneno ka nitiere jo Mount Kenya kata jo Masawa ma Kenya mowacho ni gin gibiro support Rigathi, nitiere jo Masawa ma Kenya mowacho ni gin gi support Ndindi Nyoro, nitiere jo Masawa ma Kenya mowacho ni gi support Uhuru Kenyatta. Kwa biro kaluo kae be waneno kacha ka nitiere ywaruok moro mantiere mowacho ni kaka Shila nowacho nitiere ywaruok kind Governor ma Migori kanyo endo midendo ni Ochilo Ayako kod MP no ma Oriri Mark Nyamita kanyo endo. Giduto te giwacho ni gidwaro Governor 2027. Kisumu ka be weche liet kanyo endo, nitiere jaod burano ma Kisumu Central Joshua Oron dwaro Governor, MP no ma Nyakach dwaro Governor ma Kisumu. Homa Bay ma pok wawinjo ka nitiere ng'ama pingo Gladys Wanga. Siaya kucho be kwa dhie to nitiere Nicholas Gumbo ka embo dwaro Governor ma Siaya. Nitiere kacha mano jaloso spokesperson machon mar police Charles Owino be dwaro Governor. Koro siasa sani lwasi ma siasa ma Kenya oselokore nikech wacho ni ing'eni political formation be chakore chon, lakini koro real siasa to bro neno kochopo kanyo 2026 2027 kanyo endo kwa yiero chiegni chopo. Lakini sani aneno ni jo siasa nguvu gi ka in elected leader channel focus ni mondi kony jopiny mano yieri. Kata kamano siasa to nyaka gore agoya piny Kenya ka. Wang'eyo ni siasa to nyaka gore, ka onge siasa to news onge Kenya ka. To oganda be ok dhi winjo maber. Ing'eni nitiere jok ma ka pok gineno ka jo siasa okelo tulo kata tulo bedo to ok giwinj maber. To gimachielo bende Gerald, onego bed ni jotelo mane wayiere pacho ka endi kata ka gitimo weche go eko mag siasa to giriw wigi kamoro achiel mondo gitime dongruoge mopogore opogore mane kor gwenge mano oyiergie. Nikech dongruok ema wadwaro. To kendo sani piny Kenya ka dhi midhieche mopogore opogore. Koro onego bed ni giriwo wigi kamoro achiel mondo at least gikonyo oganda jo Kenya bende mano yierogi e sechego ma gidhi nyime kod timo wechegi mag siasa. Akiani erokamano ahinya Sheila gi Evans. Akiani kachako kor Evans kona akiani nitiere wachno ero ma bende otuche piny Kenya ma bende omako wang'i e side ni makono. An wach momako wang'a kendo ma wang' nodugni godo saa 1:30 ma midhiambo kanyo endo. Koro en tulo miwacho ni nitiere kind jatend piny Kenya kod jalupne kanyo endo mano migosi Rigathi Gachagua, kendo en wach ma dhi luwo ni odiochieng' ma kawuono. Kendo koro med kedo mana chunyo negative nikech ka wang'oro saa 1 ma midhiambo to adhi duogo kanyo gi cheno mar Onagi Baraza kendo adhi chambua weche mathoth ewi siasa ma Kenya Kwanza odiochieng' ma kawuono. Koro med kedo mana chunyo negative. Erokamano ahinya jowinjo iwacho kanyo ni wadhi bet gi gino ero midendo ni Onagi Baraza. Jogo eko ma bende koro neno okinyi ma kawuono gima chalo kamano kik bai nikech kanyo be ma ofuone paro ma opogore opogore ma bende timore piny ni eri mar Kenya. Kiani Sheila gino ero ma bende koro mako wang'i. Gimomako wang'a en mana kata gima nyalo wuoyo odiochieng' ma kawuono en weche eko mag ng'anyo mosebedo ka timore pacho ka endi. Kendo nyoro nabedo kod buok ka winjo ni nyaka jopuonje mago professors mantiere e skunde go eko mag mbalariany osechako bago ng'anyo mekgi gin bende ka giwacho ni pesa gi ok osebedo ka chopo e wang' sa. Kendo ne wayudo ka moko kuom gino loso kane giwacho ni sani bedo matek ni riembo nyaka nyithindgi e skunde ni pok gichulo school fee. Koro giwacho ni ok en gino endo maber kata matin. Apani mane wach mano mako dhoga ka penjora ni to piny Kenya dhi kuma chalo nade kata at the end of it to wadhi timo nade kata ang'o ma wadhi chopo kanye e weche go eko mag ng'anyo ma waneno kosebedo ka timore e pacho kaendi. Erokamano ahinya Sheila. Apani koro kapok wadhi e yueyo moro machuok wang'iane weche go eko mag aneno kanyo ka jogo eko ma bende luwo gimedo mana ywak e weche go eko mag ushuru ma bende koro imedo e piny ni eri mar Kenya. Kendo koro en gino ero ma bende koro moro gi ahinya
Ang'iyo kanyo aneno ka ng'ato wacho kanyo bende ni mana kaka ne ker Uhuru Kenyatta otiyo gi Matiang'i higa no ero mar 2000 kata sirikal no ero mokadho kaka iwacho ni itiyo kanyo gi Ruto e golo itiyo kanyo gi Musalia Mudavadi mar golo ker jalup ker Rigathi Gachagua. Wach moro matuch kanyo waneno kanyo ni Junior Stars bende koro ne orieny e piem margi mar thuolo no ero mar World Cup. Kiwacho kanyo ni misego eko mag kwe Somalia, wacho ni jolweny go eko mag Kenya jiwo chenro mar bero ngima jopiny Somalia. Koro akia ni jolweny gi eki mag Kenya ma koro konyoga e pinje duto ma bende koro nigi tulo koso bedo nang'o Sheila. Wacho kanyo ni riwruoge ma ok mag sirikal jiwo ni keti chike mag rito ratich punda be koro dwa ratich Mani wacho punda mating'o osiki. Punda dwa ratiche. Ging'e ni ji osebedo ka misuse punda ne yono endo ma ok ber. Mana ka walose matin wayudo ka ni punda osebed ka ting'o. Iyudo ka ng'ato koro oloko punda obedo punda en animal, en gi dholuo cha en lee. Mosebed kitiyo godo e ting'o osike mopogore opogore. Jomoko tiyo kode e ting'o pi, kendo koro picha kiting'o tiuso ne ji mopogore opogore. Kata Evans ka dwaro pi kacha tiyudo ka e kor gwenge ma wawuokie ng'ato ng'isi ni uncle na pi to mbugro achiel iuso ni at 20 shillings. En mana ni sani koth osebedo ka chwe koro ji nigi pi. But wayudo ka ndalo horo, mano ndalo no endo ma chieng' rienye to itiyoga kodgi e yono endo ma ok ber. Koro iwacho kanyo ni punda be koro dwaro ratich. Kaka ni jafuambe Evans in gi wach mane wi. Koro kila ng'ato sani Kenya ka dwaro ratich. Nyaka le. An ing'e ni kachako kanyo to aneno ka nitiere jathum moro mar uma ma pacho kae ma kaluo midendo ni Odongo Swag. Higa mokadho nogolo album moro miluongo ni Punda Ong'iyo gi Nindo. Koro akia ni ng'ama ong'e tiende Punda Ong'iyo gi Nindo ni ofafanua ni Punda Ong'iyo gi Nindo nade, lakini katiche wacho ni tinde waneno ka ndalo mathoth ka wuok e gwenge ko mana Naivasha kochomo Nairobi, Nakuru kanyo endo tiwacho ni kochacha ring punda chamore ahinya. Kendo iyudo ni ker mokadho kanyo endo mano migosi Uhuru Kenyatta kanyo nopuoyo ni mondo ocham ring punda, kata kamano ne giduogo gigolo chik ma kamae. Koro punda to nyaka rit arita nikech wacho ni punda tiyo matek kanyo endo, lakini koro leka le nyaka bed gi ratiche kanyo endo. Koro punda nyaka rit arita, kik wane ni wachamo ring punda nikech an pok anindo kuma daktari onyisi ni koro ituo dhi chamo ring punda. Inyisi mana ni sani inyalo chamo ring diel, inyalo chamo ring gweno, inyalo chamo ring anguro. Koro punda to pok awinjo kuma opuodh ni chame. Koro ne jogo matiyo gi punda tiyo tich matek ahinya. Koro warita ratiche punda mondo wane ni gikonyowa e tich, nikech ing'e ni mago be part of making work easier kanyo endo. Aneno kanyo wach moro mogik e gazet ni mar The Standard ka koro iwacho kanyo ni riwruogo kinde no ero mano The Law Society of Kenya ma bende otelnegi gi jakom margi maniluongo ni Nyadendi Faith Odhiambo. Bende koro kwedo okang' no ero mar sirikal dhi nyime gi chenro no ero mar tero obila gwenge eko mag Haiti. Ka koro jakom margi no ero Faith Odhiambo ne wacho kanyo ni jal bura mano Chacha Mwita ne ochungo chenro mar tero obila ma Kenya Haiti nikech onge chik mopuodho chenro no ero. Oko jatend piny Kenya William Ruto gi sirikal mare olu katiba kendo miyo doho luor. Wayudo kanyo ni kane William Ruto chamo muma ne wacho kanyo no biro luwo katiba no ero mar piny Kenya. Kagi sani to koro kinde wacho kanyo ni ker William Ruto koro ok oluw katiba no ero mar piny Kenya. Pani mago eko mane waikoni e gazet ma kawuono. Wang'iyo gazet no ero mar The Daily Nation kod The Standard ma bende wayudo wechego eko mathoth, ka wechego eko bende koro nomi pek ahinya gin wechego eko ma ker William Ruto
dhi e pinjego eko mag Amerka ka bende koro gidhi loso wechego eko mag tero obila Haiti, wechego eko mag ohala gi wechego eko mag thieth. Kamachielo wang'iyo kanyo en wechego eko ma bende koro iwacho kanyo ni punda be koro dwaro ratiro margi. Kamachielo en wechego eko mag yierogo eko mag UDA ma bende onyiswa kanyo ni nyingego eko madongo dongo kaka Kidero gi Lonyangapuo bende koro sani dwaro komego eko mag UDA. Akia ni jafwamb Evans in gi wach mane kapok watieko chenro ni endi mar gazet. Adwa nyiso oganda jo Kenya kod oganda jo Kanyanam. Jo Kanyanam higa mokadho kane ndalo mane ji puro to nwach ni un udhi e ndara utimo maandamano. Wang' miero Nyasaye ogwedhou gi koth onge maandamano kanyo endo. Koro neuru nudhi e puodho kata kik wach ni un ndalo keyo to koro un ubiro rito nyiewo cham koa e gwengego eko mag mar Okak kata gwengego eko mag Rift Valley. Koro sani jo Kanyanam dhi e puodho. Sani iwacho ni en season mar puodho. Kasto gimachielo madwa nyiso jo Kenya ni just prepare for the worst. Things are not getting better any soon nikech ok wanyal nyiso kachacha ni serikal biro konyo duoko bech gik moko piny. Koro meda donjo ofuku ni nikech gisani koro nosenyuolwa Kenya, ok wanyal ringo ni wadhi e Tanzania kanyo. Awinjo ni ker wik mokadho nowacho ni obiro medo ushuru, obiro introduce ushuru manyien higa ka higa, every financial year to nitiere ushuru manyien mobiro bedo introduce. Kaka sani aneno ka nitiere ushuru moket kachacha ni every vehicle ka ona kachacha gachi ibiro chulo ushuru kulingana ni gachi en otiyo gi which type of engine, en how many cc kanyo endo, en cc adi omodho mafuta marom nade. Koro Kenya ka koro ni the more property you have, the more taxes you pay. Koro mane Kenya mantiere sani. Koro just prepare for the worst. Kani makare wach ni ma in godo ne jowinj. Gima nyalo wacho en ni sani waneno ka jatend piny Kenya migosi William Ruto nitie pinyno endo mar Amerka. Koro gima nyalo nyiso oganda jo Kenya en mani waritane mondo wane ane ni to dhi duogo gi weche machalo nade, dongruoge mage ma odhi wuok godo e pinyno endo mar Amerka. Maybe dhi ne Amerka nyalo kelo lokruok moro e pacho ka endi. Koro waritane mondo wane ane ni to koduogo to dhi chalo nade. Erokamano Sheila, apani wachna mogik en ni jo Kenya koro sani waneno ka koro weche weko mag koth koro dok chien. En mane kik waket ngima nyithindwa e andaki ka koro wacho ni koth koro osedok chien ahinya, nikech nitiere moko kuonde moko ma bende koth pod chwe, kuonde moko bende koro koth oserumo. Ka nitiere skunde moko ma bende koro pod ok nyal yaw nikech nitiere jogo eko ma bende koro jotie. Kik wabed garaka ni mar ngima emokuongo. Koro sechego eko mamere koro ineno kanyo ka ng'ato jotie sikul moro, wabed abeda gi kwe nikech wang'e ni sirikal temo mar loso wechego eko e yo mapiyo mondo mi giket gik moko e yo makare. Koro kik ibed gi kibaji, nitiere jogo eko madhi skul, nitiere jogo eko mok dhi. Jogo eko ma bende ok dhi ka wawegi ni gidhi to koro ngima gi dhi bet e andaki, nikech ne wawinjo ka jomoko ywak nitiere sikundego eko ma bende koro achia ni e igi kendo ginyalo lwar sa asaya. Koro penjo maduong' en ni kidwa ni nyathini odhi skul to tere sikunde machal kamacha biro bedo nade. Wakaw yweyo machuok ka waduogo to wadhi ng'iyo wechego eko ma bende koro ni e chuny twak. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop
for your success is our business. Mani loving any puonjo tek, erai ma puonje. Mani any chikotek, erai ma chike. Mani loving any puonjo betek, erai ma puonje. Gadira love yero kende. Oyiero toto jaber. Hai nyikwara mogi man Fredi Jakadongo Madisko mar Chuny Onagi TV. Ahero neno Chuny Onagi TV adundo joluo nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, to gi mamoko. To magi duto iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV, kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e Chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Onagi. Akwayo jokanyanam monde ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jokanyanam, my GN Bernardo Guche or Benbo. And man Musa Juma Ovela. So Novela Ndalo man I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma magusiepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV egiwa masani mwadwa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort.
Email us at reservation@thebossplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebossplaceresort.com. The Boss Place Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Balls Plus Resort. Email us at reservation@thebossplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebossplaceresort.com. The Boss Place Resort, serenity and bliss. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani erai any chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chunyo Nagi TV, aero neno Chunyo Nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani.